Nyaka sani uptake ma kamae mar ndikruok kata registration machalo kamae mar jogo ombulu kinene kama ochomo dochal nade kirange gimomiyo intiere piny kar ka ne wach ni ero Gen Z ema nitiere ka gin jok mane rango ni gidwaro telo manyien. Telo manyien oket gi dhok ikete go ombulu bende waneno kamae en gimoro mikete tim. Erokamano. En buok ahinya ni oganda mar joma tindo kineno kuonde ma gigoye mbaka, kuom ranyisi e social media platforms wa, kidhi e TikTok, kidhi e Facebook, kendo kata king'iyo WhatsApp groups gi, iyudo ka joma tindo chwak ahinya ni ber ka giloko sirikal kendo ka giketo sirikal mondo sirikal obedie matimo dwaro mar joma tindo. To mana kaka owadwa ma osiepa ma be osewacho ni IEBC nolando ni gi project ni gidwa register jogo kura manyien malawo milion 6. Cohort mane ging'iyo ni en cohort moting'o thothne joma tindo manyo kodonjo e higa mar 18 nyaka gimoro e higa mar 24 ka. To joma tindo gi ema nyo pakore kendo luongre ni Gen Z. To kane gin gi ndhadhu kod mbi mar dwaro lokruok, nikech nyaka waluor katiba. Kenya wacho ni mondo ket lokruok e Kenya, kata mondo mi oyier telo kata oket sirikal, en ni otime kokalo e yo mar ang'owa? Kura kata ombulu. So kura, ombulu ema kelo sirikal, kendo ema loso sirikal, kendo ema keto ng'ama ng'ato gombo e telo, kata magolo ng'ama joma ok dwa ang'o e telo. Koro en buok ahinya ni nyaka sechegi jowa matindo pok obedo e okang' mamalo mar wuok oko mondo okaw ombulu. Ne gombona ni onego bed ni sani ka wawuoyo ahinya ahinya e gwengewa ma kaluo, ne onego bed ni wasa project kata mwakalo kata kura malawo 100,000 e juma achiel mokalo ni. Nikech king'iyo ni the entire Homa Bay County kuom ranyisi kama yae, dhano 1200 ema osewuok oko mondo ogo kura. E iye ka ibiro yudo ni dhano malawo mana 800 kende e joma nyien. Koro king'iyo kidok piny kata mana koro kuma yae Mbita, ibiro yudo ni namba mar jogo kura ni piny. En gimoro malawo ji 150 kocha. Koro mano gima kelo buok ahinya. To king'iyo kata kwawuotho e liete kwatimo ang'o, jowa matindo gi ok okawo kura. Koro kang'eyo ni gin gigombo ni giket telo makare nade. Isebedo kanyo kimedo kedo ratiro kata dwaro mano mag ojende e kuonde mopogore opogore. Iwinjo ni ang'o miyo ji ok wuog oko mondo ji okaw ombulu? Achiel kuom Cleo, achiel kuom gima kelo ng'ikruok e chenro mar kawo ombulu ni, mokwongo en ni ji ne onge yie. Jowa matindo osebedo kaneno kaka itimo yiero. Ahinya ahinya kaluowa, jowa osebedo ni ne wa identify ga a particular party kata oganda. Ne wabedo e oganda moro ma wang'eyo ni wang'ni wadwaro keto sirikal mondo obed machalo kama. To kinde ka kinde ma jo IEBC kata jogo momi chenro gi katiba mondo okaw olos yiero kelo duoko mopogore gi margi. Koro magi e gik mago chuny joma tindo ahinya mamono gi kata dhi ang'o kawo yiero. To nadwa wacho ni chenro mar tayo yiero bedo gi buok kata ng'ikruok koganda ok ni ok okawo ting' mar kawo kura obedo agenda mokwongo e ngimagi, sana sana joma tindo. Mar ariyo, gima miyo joma tindo bende ok kaw kura ahinya en ni pok gineno ber mar telo mis mane jonyuolgi kata jok ma owetegi kata nyithigi motelo negi osebedo ka goye kura. To adwa nyisogi ni mondo piny lokre, en mana temo to gi temo to gi temo. Ka ing'iyo piny mar Kenya wa ka, dine bed ni oganda mar lot mokwongo kedo ne demokrasia mane otelnegi migosi Raila Amolo Odinga gini, kokawo kuom Jaramogi gini, de gibedie jogo maonge yie mar temo dwaro lokruok mar telo kata telo makare Kenya ka, de ok wachopo e okang' ma kawuono wan gi katiba manyien. To magi duto nobiro nikech gimiluongo ni ang'owa, kwan mar oganda manyiso ni gin gi teko mar kelo yiero. To teko ni biro kendo inyiso mana kaluwore gi number of registered voters. Koro ajiwo joma tindo ni kata obedo ni gin gineno andaki moko, to giwuog oko, gitimre nade? Gikaw kura. And mogik, joma tindo nie galruok moro ni samoro loch mikete telo ni ok gima ochuno gi ahinya. Samoro kwago mbaka gi joma tindo, iyudo ka ging'eny e gik moko ma samoro ng'ato timo betting, betting ne moro, ng'ato nie TikTok ne moro. And obuok mana chieng' moland ni koro idhi kaw yiero, to obuok ni kare process mar idhi go yiero, to obuok ni ok ong'e ni kare process mar dhi go yiero ni chakore e ndiko mar kura. Koro sechego kogik to en oonge kura nikech gigalore e tije mamoko kata e chenro mamoko ma giumo wigi piny ma gineno ok gine ka gima bedo e mbaka mar keto telo makare kokalo kuom yiero en gima nigi nengo kata duong'.